Aluore koda koth ma igeno ni pod biro medo chue e pacho ka warangane moko kuom weche ma wamiyo pek. Jopiny gwenge mopogore e pacho ka medo kwano lal kaluore kod koth mapek ma medo chue. And so after every 5 years, everybody has a right to choose the leaders they want. Na muanze from grassroots. Wale hawajafanya kazi vizuri, fagia yote. Jadolo mar kanisa Anglican Mama Seno Charles Ong'injo osemo josiasa mondo winj duond jopiny kar keto singo ma ok chopi. Sani kanyicha ng'iewo maka, sani koro kang'iewo maka. To gas bende kanyicha sika jaso, sani nyalo kawo ndalo mang'eny ka ok ajaso. Grup mine gwenge ma Nyangajo nyaka acha oloso maka mar tedo ka gitiyo gi anyuongi mowuok e nam kaka yor rito alwora. Machiegni nyakoromogi parni odiochieng' ma kawuono bende ema wayange tugo ma otisi ni mirima ma ibiro chako neno achiel kachiel kawuono ni eri wang' ni wateri kanye weche manyien mag sadek chenro mar nyadhiwa kawuono dhi achiel kachiel Kisumu mar mondo miwane kaka iyango tugo ma bende ibiro timore e Ramogi TV chieng' ngeso ka ngeso miyo kik nyadhiwa ma kawuono bai wadhi achiel kachiel mondo mi wane kaka iyango tugo mar mirima e kaunti ma Kisumu. Parni nyalo oro otema e namba machuok mar 33600 ka kamano edore mbui duto mag oganda. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko en Wilson Ochuka. Kawachako en jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okwayo johera mag ogai machon mar ODM Raila Odinga mondo riwe lwedo e dwaro mare mar bedo jatend piny kaluwore gi kaka ne osebedo kosero Raila e wuodhe mag siasa e kinde mosekalo. Kolose kinde romo mar siasa, Kalonzo yango ni pod entiere gi lek mar mosendo Raila mar chwalo dongruok ne oganda ka oyiere kaka jatend piny. Kalonzo yango ni obiro riwore gi kweth mag jotelo mapingo piny owacho mathi choko jatend piny e yiero maduong' mabiro. Ni wakati ambayo tutaendelea kutoa zaka. Inji yote nalia, wanataka tuungane pamoja, tusaidiane. Ndio sisi basi tuko na muundo mpya ambao mtajua tukiendelea mbele. Bila shaka yote, maono yangu ni kwamba linda mwananchi na alternative government in waiting zote tunaendelea na kuwasiliana. Lakini kuna kijana moja mimi naona kama angekuja na mmoja anaitwa Millie Odhiambo, because I know wale watu walikuwa wanaheshimu baba zaidi. Mmoja wao ni Millie Odhiambo, na yeye mjasiri, alikuwa ogopi. Senator Kajwang' na mheshimu sana kijana huyo ambaye alichukua after our late brother. Is also your senator. Imagine how beautiful it would have been kama angekuwa hapa na Kalonzo. It would have been nice, sio? Zile affordable housing units Bwana Ruto na metoza wa Kenya ushuru wa ajabu. Hata wale ambao